Kaonti ma Mombasa, nyinga and George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko kanyo kuom luonwa weche e sekta mar somo. Kawadhi nyime ni Migao mar pur kod pith e kaonti ma Siaya ochako chenro mar jiwo pith jamni e yo manyasani mar medo yuto ne jopur. Jiwo jopith mondo orwak kido ma omew mag dhok kod diek matimo maber moloyo jamni manyaluo ma osebedo ka ipidho e gwengego. Apisas mag Kelkop lero ni kit dhok kod diek ma idwaro ni jopith obedgo golo chak kod ringo mang'eny e thuolo machuok ka ipimo kod jamni mamoko. Jolony jiwo jopur mar chiemo makare ne jamni. Wamanyo investors kendo wachako wamanyo jopur jamni kata ng'at moro amora mong'e ni onyalo loso keto pesa maloso jopur e gweng'ni. Watemo ni mondo wang'iye ni to dongruok mar pith mag chiemb gigo makelo chiemo mag chiaye nyalo donjo nadi mondo wang'ad wach mani ohala onge. Nikech ka wapidho dhok maber, wapidho chiaye maber, to pith moko mag alode, pith mag cham machielo bro dongo, nikech jopith mar chiaye bro bedo jogo makao gigo mowuok e puodho mopidhi. Pan mano kende madianga wach gudiche makawuono. Erokamano. Siaya kae jamni moloyo dhok pod gin mag nyaluo ma kwan wang'e yuto moromo. Koro wadwa ni mondo inyalo gergi ki nyasani mondo wane ka ginyalo miyo gi yuto maber. Mane momiyo wachokre kae, to kendo wadwa mondo wabwa puonjore wajiw gi mondo